twak idwaro winjo pachi aria deka uchiel nonone kaka inyalo yudo. Wanyasi mar alam ne ringre rawera kendo japuonj Albert Ojwang ne obagi e kanisa mar Ridgeways Baptist Church mane Kiambu. Kaka Efi Nyakidi lero, familia mare to medo ywago ratiro e kinde magitimo nende motelo ne ik mare madhi bedo tich abich jumani e kaunti ma Homa Bay. E kanisa mar Ridgeways Baptist kaunti ma Kiambu ne en wer kod lamo. Alam ne ringre rawera kendo japuonj Albert Ojwang manotho e tesendo bila ma Central boma ma Nairobi. Lamo makamano no yuor kod anyuola, osiepe kachiel kod josiasa moko. Ojwang mane en nyathi achiel kende kendo geno mar familia mare no dhial kaka jal mane jahera. I think I'm the last person he talked to, and his last words were, "I love you, see you soon." So seeing him soon here, even in the mortuary, it really broke me. Gipek kod lit maneno elenda wange. Yuka Beth Ojwang, ma en min Albert Ojwang, lero gino manotimore odiochieng' mogik mane onene wuode kangima. E kindego, Nero Ojwang nochiwo pache kowacho ni ochopo kinde ma sirikal nyaka wuog oko malero ne familia kod oganda jo Kenya adiere wi gino manotimore ne Albert. Okil mochung' ne familia no e bura bende nolero kwan duto mar omenda manomiyo anyuola no kaka yo machung' kodgi. They received 2 million shillings from the head of state, 1 million shillings from Honorable Raila Odinga, and 2 million shillings from Kenyans generally, who gave them in the form of 1 shilling, 10 shillings, 100 shillings, 1,000 shillings, totaling 5,060,000. Korka kore, Meshak Ojwang mawuon Albert Ojwang okweda hinya tim mar jomoko nego ganda oyaye kendo pando kitgi gi paro mar ni gibiro yudo luoro. Ya kwamba damu hiyo ya Albert ambayo imemwagika bila hatia, walio na uwezo kuona kwamba wanachukua damu ya maisha ya wenzi wao na kumwaga damu ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao. Na nimemrelease aende na amani. Albert, usilale Albert. Minod Albert bende nojiwo bila mondo rang yorno magitayo godo jopiny. Paro manosir kod jatend migao machon Justin Muturi ma bende noyuoro nyasi mar alamno. Treat everyone like perfectly. Even if they are not their relatives, even if they are people that they don't know, let them take the right channel. I mean, we are the ones who have educated these young kids. It cannot be that when they come to question the way we do things, we treat that as criminal. Yet we continue to call ourselves a democratic country. Gisani, ringre Albert oduoke kar kano ringre machiromo kirito kowe dalagi e kaunti ma Homa Bay kama ibiro kowe kare mar yweyo mogik tarik 4 dweni. Albert Ojwang no kawe dala wuongi e kaunti ma Homa Bay. Kawuono ringre Albert dok dalagi ka koth dala wuon kageno maranyuola mare en ni ratiro biro yudore. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Kiambu County. En wach maleta ahinya kendo pod nigi